Ok en mar sirikal, en mar Dr. Raymond Omolo, en mosebedo kokonyowa kendo ko support activities mineno watimogo te. Kata nitiere activity mar German program madhi mbele Tom Mboya University. Nitiere nyithindo malawo 1,000 ma ne wakawo kuom these groups mag widows, ma most of them gin orphans. Ne wagologi e grube manwaromogogi. German program ni inyalo paro gimoro higa mokalo, president kano dhi Germany, ne giromo ma giwuoyo gi chancellor ma Germany, then president noyudo tije oko ma inyalo tim Germany. Tingine gima shida mantiere kae en language barrier. Koro language barrier ni ema Dr. Raymond Omolo noneno ni nafas mar tije ma oko ka kik ba jodalawa, kik ba onagi. O set negi school mantin to Tom Mboya University Homa Bay, ma nyithindo gisome, nwa wuotho ma mon lietegi nomiwa nyithindegi. Nyithindo malawo 1,000 manitiere Homa Bay. Gisama wuoyo kodini, gitimo penj gi mogik in the next 2 weeks to gitieko. Everything I think has been processed, and very soon Dr. Raymond Omolo, hopefully the president, bro flag off jogoeko kadhi Germany. Nyithindo 1,000? Yeah, gin 1,000 mane wakaw. Yes. Ng'ato penjore kani to samoro nitiere chiliel moro manaweka bere. Kato bende nitiere ng'ato ma adieri en gi wuon dala to ginyal. Kuondego munya donjo? Okay.